gigo matimore kamora mora magintiere to bende gi chwal duondgi kotudore koda thuon wach mabende watwake. Kata kamano kapok wachako twak mar okinyi makawuono antiere kaendi mar mondo mi anyisi chal mar fwambo. Mago weche manyien mabende wabiro luonu machiegni odiochieng' makawuono kendo wabiro mi wechego kaka gituchnwa e kor gwenge mapacho kaendi. Akalure ni reporters magwa ogoyo touch mar mondo mi gimiwa weche machalo kamago. Wachako koda weche matimore e aluora mag counties odiochieng' makawuono. Wachako koda weche matimore e counties wa. Wachako achiel kachiel koda wechego mabende timore e county mane county ma Migori odiochieng' makawuono. Wachako koda county no ma Migori wanyalo ng'iyo weche matimore e county ma Migori nyaka Ramogi Ajwang'. E county ma Migori kata kamano liekore ni nitiere kute mag kungu mabende osemonjo county ma Migori. Kata kamano gin mago wechego mapodi liekore. To reporter marwa mantiere e county ma Migori kono oluono machiegni mar mondo mi wane weche ka gin weche mag adiera kata oyo. Parni kute mag kungu kata fall armyworm gin kutego mabende ketho ahinya mwandu manitiere puodho kata ahinya to oduma. Kata kamano weche makamago reporter marwa e county ma Migori kono mano George Juma biro luonwa wechego machiegni. Wachako koda weche mamoko mabende timore e county ma Migori odiochieng' makawuono. Jotend ODM mago mabade ma Migori odiochieng' makawuono biro chiwo twak ewi ikruok mar welo mag ODM mabende biro time county ma Migori kono kochopo kanyo tarik 13 dwe mar Ang'wen mag higani. Parni duond burano mar ODM oketo tarige mopogore opogore mabende gibiro time welo maggi kata nominations maggi e kor gwenge mapacho kae. Odiochieng' ma kawuono jotend ODM Migori kocha romo mar mondo mi gineni welo mag ODM Migori kono bedo koda kwe kendo otim e yo maratiro. Kaluwore ni nitiere jogo mopogore opogore mabende owuok oko mar laro kombe mopogore opogore county ma Migori ka moko kuomgi olap dhoggi dwaro ni omigi otikono mar duond bura mar ODM mar mondo mi gilar kombe mabende gidwaro. Mago moko kuom weche mabende reporter marwa e county ma Migori kocha biro luonwa machiegni odiochieng' makawuono. Wawuok e county ma Migori nyaka Ramogi Ajwang' wadhi nyaka e county ma Kisumu. E county ma Kisumu nitiere wuoth kod romo mar kelo kwe e pacho kaendi mabende biro timore county ma Kisumu. Bende wuotho makamano biro chakore Kondele nyaka Mama Grace Onyango Hall kama romo makamano biro timore. Parni maendi en wuoth mar kelo kwe pacho kaendi motelo ne yiero maduong' ma higani mabende jo Kenya duto ijiwo mar mondo mi obed koda kwe e kindegi mabende wachomo yiero maduong' e higani. Kaluwore ni kwe mabiro kelo oganda duto kanyakla. Oganda bende onego bed ni ijiwo mar mondo mi kik tim wechego manyalo kelo athua e pacho kaendi. Wuoth makamano bende igeno ni ibiro telne koda county commissioner e county ma Kisumu kaachiel koda jotelo mamoko mabende biro bedo koda jopiny kanyakla e kinde mabende gintiere wuotho makamano mar neno ni ogikelo kwe e county ma Kisumu motelo ne yiero maduong' mano ma higani. Wawere koda county ma Kisumu wadhi e weche matimore e county ma Nairobi odiochieng' makawuono. County ma Nairobi odiochieng' makawuono nitiere romo mar duol mar governors mabende biro timore e apise maggi mayudore Delta kona manitiere Westland Terrace manobore Nairobi kaendi. E kinde romo makamano mabende biro yuora koda governors mopogore opogore. Moko kuom gigo mabende gibiro twake e kinde romo makamano riwo koda neno ni opog maromre omenda madhine counties mane hiko omenda mar 2021 2022. Wach machielo mabende gibiro twake e romo makamano en ikruok ne lokruok mar telo e counties. Parni nitiere counties moko mabende governors maggi osebedo e telo kuom thuolo mar terms 2 kendo koro counties makamago dhi bedo koda governors machielo kata governors manyien. Mago moko kuom gigo mabende duol mar governors biro twake odiochieng' makawuono. Wach machielo mabende gibiro twake e wi oboke mar agenda ma sirikal mar loch
gwenge nitiere godo. Kaluwore ni sirikal mar loch gwenge nolosi e pacho kaendi mar mondo mi one ni kor gwenge duto ma pacho kaendi oyudo dongruok makare kende dongruok maromre. Wach mogik mabende duol mar governors biro twake romo mar godiochieng' ma kawuono en kotudore koda twaka ewi romo mar 9 mano mar Afri Cities mabende ibiro bagi mano e boma ma Kisumu. Romo mabende igeno ni biro kelo pinje mopogore opogore mabiro bedo kata biro romo e boma ma Kisumu mano romo mar Afri Cities. Ka tok romo makamano mabende governors biro bedo godo mano jakom mar duol mar governors Martin Wambora biro chiwo ayanga okenge mabende gichope kata paro margi obiro wache lela tok romo makamano kango chopo kanyo saa 6:30 mar odiochieng' ma kawuono. Mago mana moko kuom weche matimore e kaunti ma Nairobi kaendi. Wach machielo mabende atimore e kaunti ma Nairobi odiochieng' ma kawuono, jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta odiochieng' ma kawuono igeno ni biro yao romo mar 12 mag pinje kata mar counties mantiere aluora mar Nam Lolwe mano e magawa moro buore Nairobi kaendi. Reporter marwa nitiere kuro mano Walter Nyambaga kendo biro miyowa kata biro nyiso wa ler ewi weche matimore kanyo kendo kang jatend piny Kenya ochopo e romo makamano wabiro ng'eyo kendo biro nyisowa gigo matimore kanyo gi sani e kinde mabende iyawa yanga romo makamano mar counties manitiere kata pinje manitiere e aluora mag Nam Lolwe. Nyakora mogi juang kawawere koda weche matimore counties mag odiochieng' ma kawuono. Adwa ni wadhi nyaka e Citizen digital app. Mano Citizen digital app mar kambi tudruok marwa mar Royal Media Services. Kawachako koda Citizen digital app kaka pile nitiere kanyo election countdown. Election countdown mana kaka inyalo nene Citizen digital app kae odong' ndalo 125 seche 14 dakika 40 kachiel koda nyiriri madhi mapiyo ahinya motelo ne kapok wachomo yiero mano maduong' ma higani. Kata kamano wach mabende omipeke Citizen digital app kaendi ka wadhi e wach mokwongo mabende omipeke Citizen digital app. Jagoro mar Jubilee mano Jeremiah Kioni kata onyalo wacho ni Jubilee sani koro seyo mano jalup jatenda piny Kenya William Ruto kuom tiyo koda omenda madirom milion 200 e kinde mano timo limbe mare e gwenge kata e pinje mag UK kachiel koda US. Koro kinyalo neno thuon wach mabende omipek kanyo wacho ni Jubilee sani koro seyo jalup jatend piny Kenya kuom bedo jalno mok wacho adier ka bende wacho ni notiyo koda omenda says his US limbe mare manotimo US kachiel koda UK notiyo koda omenda madirom milion 200. Wanyalo mana ng'iyo piny kanyo moko kuom weche mabende wachore Citizen digital app kaendi kotudore koda wach machalo kamaendi. Wang'iyo Jubilee Party mano duond burano mar Jubilee sani koro seyo jalup jatenda piny Kenya William Ruto kotudore koda weche mayando wacho ma otudore koda medruok e nengo mar ngima e pacho kaendi. Sani koro giwacho ni Ruto onego bed ni gwetao kendo oweyo bedo jalup jatenda piny Kenya. Bende e wachno kata statement mabende owach koda jagoro mar Jubilee mano Jeremiah Kioni sani koro oseyo mano jalup jatenda piny Kenya kuom tiyo koda marach koda jo Kenya mar mondo mi ochwal mbi mare e wechego mag siasa e pacho kaendi. Bende koro owacho ni Ruto kaachiel koda kweth mare manoting'o ji madirom 131 notiyo koda omenda moheo kata madirom milion 200 e kinde mabende ne gidhi limbe UK kaachiel koda US. Bende wacho ni omenda makamago kwethno mar Ruto notiyo godo e weche kaka mago mag logistics, ndeke mabende ne gitiyo godo ka gidhi kocha, omenda mabalang' manomigi kaachiel koda kuonde nindo mabende ne gininde e limbe margi mane gitimo mano US kaachiel koda UK. Bende wacho ni pesa makamaendi Ruto kaluwore ni sani pod entiere sirkal nen pesa mar jopiny, matiende ni nen pesa mar jogo machulo usuru e pacho kae makoro giseyo Ruto kuom tiyo koda omenda mathoth ahinya
kodhi e wuodhe mag pinje maoko. Kata obedo ni sani koro Ruto seyo sirikal ni sirikal emomiyo ngima ma pacho kaendi kata nengo mar ngima e pacho kaendi koro tek matamra gi nono. Kopogore koda wach makamano ka wadhi e wach machielo ma bende timore e Citizen Digital App, ka wadhi e wach mar Aisha Jumwa, ka wanyalo ng'iyo weche matimore kae. Sani koro iwacho ni Aisha Jumwa, janeno ma bende nochiwo neno mare e doho. Sani koro wacho ni Aisha Jumwa ma en jaod bura ma Malindi nentiere was at ODM supporters murder scene. Nentiere kama ne onege jahera moro mar ODM, nek ma bende notim kanyo tarik 15 dwe mar 10 higa mar 2019. Kaluwore koda janeno ma bende nochiwo neno mare e doho kacha iluonge ni Alfred Kahindi. Sani koro wacho ni Jumwa kaachiel koda bodyguard mare ma bende oyangi kanyo kaka okuto ne gintiere kanyo e kinde mane nek makamano timore. Ka wanyalo mana ng'iyo iwacho kanyo ni jaod bura ma Malindi mano Aisha Jumwa, mano janeno nonyiso doho ni Jumwa kaachiel koda Geoffrey Okuto ma en jarita mare kata bodyguard mare ne ochopo kacha. Mano romo makamae notimore e kinde mane dwa bag welo madundo kata yiero madundo mano e kar chung'od bura maganda kata Ganda Ward. Mane ward maganda mano nego bed ni bag e higa mar 2019. Kendo kaluwore koda wach makamaendi osebed ka bura makamano osebedo ka nitiere nyim doho. Aka bendo ne odonjne Jumwa kaachiel koda jarita mare kata bodyguard mare kuom nego jagono ma bende lieko ni nochiel koda magina. Gino mano timore tarik 15 dwe mar 10 mano higa mar 2019. Kata kamano bura makamano podi nitiere doho, kendo podi warito mar mondo mi wang'e kata wane ng'eto mar doho kotudore koda bura machalo kamano. Kopogore koda wach makamae ka wadhi e wach machielo ma bende timore e Citizen Digital App gi sani kata odiochieng' makawuono. Wach machielo ma bende nitiere kaendi nyalo bedo wach manyalo miyo jo Kenya moko mor to jomoko bende ok onyal miyo mor. Mana kaka ineno kondik kanyo inyalo some gi dho ngere, iwacho ni customers go ma bende tiyo koda line mar kambi tudruok mar Airtel sani koro gibiro bedo koda nyalo mar chudo kokalo e yor simu. Kanyo ka gitiyo koda lipa na M-Pesa mano mar kambi tudruok mar Safaricom. Maendi en kaluwore koda okenge kata manyocho keti mar mondo mi oketi kaluwore ni kaka wasebedo ka wang'eye pacho kaendi ni kambi tudruok mar Safaricom emosebedo kambi tudruok manitiere koda mbi mathoth e pacho kaendi, kendo jo Kenya mathoth osebedo katiyo kode. To koro nyaka sani duol kaka mano mar Central Bank of Kenya kata wanyalo wacho ni regulators osebedo katemo mar mondo mi giket Safaricom kik bed ni en kende e kambi tudruok ma jo Kenya nyalo tiyo godo. Mane momiyo kochakore tich abich mano mar jumani jogo matiyo koda line mar Airtel biro bedo koda nyalo mar chudo kokalo e yor ong'we yamo kata e yor simu ka gitiyo koda till kata pay bill options mago mag lipa na M-Pesa mosebedo okong'e ni en mar kambi tudruok mar Safaricom. Kata kamano wanyalo wacho ni en mor kaluwore ni koro kidhi kacha kata obedo ni nitiere koda line mar Airtel inyalo mana tiyo koda line ni mar Airtel mar mondo mi ichul ne mwandu moramora mi idwaro kata service moramora mi idwaro. Sani koro kochopo kanyo chieng' tich abich mano mar jumani emibiro sidha yanga chenro machalo kamano. Nyakora Ramogi Juang ka waweyo wechego matimore e Citizen Digital App. Adwa ni wane ni Twitter to wachango. Kaluwore ni Twitter kacha mathoth jo Kenya osebedo ka chwalo ywak margi. Kapo ni gintiere koda ywak moramora tangine ka ginem achiel kuom wechego ma wanyalo wacho ni osebedo ka trend e Twitter ka nitiere koda ng'ur moramora ka jo Kenya nitiere koda mor thothne ineno mana e Twitter kacha. Ka wachako koda wach mokwongo ma bende atimore e Twitter. Sani podi nitiere hashtag ma bende en mano mar fuel shortage. Kata kamano kuwa nyalo neno mana picha moro kae kata video moro kae ndi ma bende ne nitiere ka wanyalo mana winjo gima timore kanyo mondi.
Ramogi Ajong mana kaka iwinjo kanyo mano ji ne nitiere koda mor gi ilo kaachiel koda sigalagala ka giwer. To kinyalo ng'iyo kanyo gima ondik kanyo gi rangi makwar no, ondike kanyo ni mgeni mheshimiwa akifika. Matiende ni wendo modhial kodonjo. Kinde duto irwake koda mor, irwake koda ilo kaachiel koda sigalagala ka ji wer, ji rwake yo makare. To kae mgeni mheshimiwa kata wendo modhial mana kaka inyalo nene wang' jowi mari kanyo en trailer moting'o mauta. Kendo kinyalo neno kanyo en trailer moting'o mauta, kendo jogo matiyo e stesen mar logo mo omor ahinya ka girwako mgeni mheshimiwa mane odonjo gie sani. Kaluwore ni sani nitiere nok mar mo e pacho kaendi, ka mo matin obiro kata e stesen kama iloke modhi to ji omor. Chakore koda jogo matiyo e stesen kanyo kaachiel koda jopiny ma bende rito mauta makamano. Mane gino mane neno kanyo ka ji omor matamra gi nono, gimor ahinya, girwako mgeni mheshimiwa. Mgeni mheshimiwa manyalo wacho ni kae en trailer moting'o mauta, mano mauta. Kata kamano we warit wane kaluwore ni jatenda piny Kenya moluor Uhuru Kenyatta odiochieng' manyoro noketo koke kata nochuo koke e budget mabalang' ma bende koro biro neno ni kembe mag mauta e pacho kae biro yudo omenda madirom bilion 34.4 mabiro konyo e tieko nok mar mauta e pacho kaendi. Ka bende nosing ne jo Kenya ni kochopo tich adek kata odiochieng' makiny to nok mar mauta ok bibedo, kendo jo Kenya biro yudo mauta e tesende duto mag logo mo e pacho kae. Magi moko kuom weche ma bende trend e Twitter kae. Kopogore koda wechego mag fuel shortage, wadhi e wach machielo mato en wach ma ok agomb wach ahinya kaluwore ni en wach ma bende an kaka jahera mar Arsenal mako chunya ahinya. Kata kamano danga wacha nikech onge gima nyalo timore gimoro kosetimore to osetimore. Koro wageno mar timo maber kendo odiochieng' manyoro. Kaka ing'eyo e tuke mag adhula odiochieng' manyoro Crystal Palace nochwado kata norodho Arsenal. En wach malit ahinya ne johera mag Arsenal. An kaka achiel kuom gi odiochieng' ma kawuono koro wanyalo wacho ni wantiere koda kuyo kaluwore ni chieng' molo tim mari to chieng' no kiwuo mang'eny. Ilidho mana wuoyo matin nikech ok idwa wach. Nikech nitiere jomoko kata makolo Arsenal to gin chieng' no eka gibedo koda mor ahinya. Kata kamano kawuono wanyalo wacho ni johera mag Arsenal ka an achiel kuom gi koda kuyo. Wach mar Arsenal ni ok adamula ahinya, lakini en achiel kuom gigo ama wanyalo wacho ni trend e Twitter. Kaluwore ni Arsenal chieng' ma olo to nyako trend e Twitter, chieng' moyombo nyako trend e Twitter. Kamane kaka timore tuke nitiere kamano, kawuono iloyi kiny iloyo ng'ama chielo. Mana kamano nyako Ramogi Ajong mago moko kuom weche ma bende otimore kata timore odiochieng' ma kawuono. Weche matimore e alwora mag counties ma Kaluo, weche matimore e boma ma Nairobi kae kaachiel koda weche mamoko gin weche duto ma bende wabiro luonu machiegni, kendo reporters magwa mogoyo tach e kor gwenge ma pacho kaendi biro kelo ni kuku koda ka tiendgi e wechewa manyien duto machakore saa 7, saa 10, saa 1 kod saa 3 mar otieno. Gin weche duto mibiro neno kuku koda ka tiendgi kimedo mana kete e wang' jowi mari mar Ramogi TV kae. Gikanyo nyako Ramogi Ajong ema wachopo godo e giko mar chal mar fwambo ma ne wantiere godo kata mane waiko ni okinyi ma kawuono. Wadoka oyoyo matin kata kama